nyalo tiyo kama chielo. Okay, ng'ato nitiere kaendi ma nyisa ni oimore George penji na jalony ni to gavana kodonjo e tich be en gi ratiro mar riembo e tich jotich mag councils mag county kata jotije mag lwedo mag iluongo ni jokanjo gi dhowa ma ji ong'eyo godo mayot mag county? George, apane kana wachako wach mar county government nitie gimiluongo ni county service board. Jomondiki gi jok man kalatas ok ndik gi governor, indiko gi board mar county, gin civil service mar jo county. In ka governor kidonjo ionge ratiro mar wacho ni an ariembo ji. Inyalo mariembo ng'ato koko tich maber, ka tich manjo timo cha otamo timo mosemiye nafas mar winjo. Koro governor kobiro kik jiwo ni en koro en biro en gi biro, onyalo golo jok moko to nyalo ndiko ji manyien. Ok nyalo ndiko jok manyalo dhi wuok gi mana county executive committee members to gi PSS mag jok ma dhi wuok, but jok miluongo ni jok mondiki ma permanent ok nyal golo kaka county governor, nyaka itim mana gi jok miyudo. Gin jo county no, o gin jo county, ng'eny gin jo county go machielo mathis mowuok oko, to gin jo Kenya mondiki matiyo, ok nyal riembogi. Kata kom maduong' ka kero biro manyien ok obi wuok to chako mana riembo ji, nyaka iti gi jok mondiki ne sirikal. Ng'eny jok nondiki higa ka higa nyaka giti kanyo. Erokamano Nyangire. Ng'ato wacho ni